En burano ero mabende oseyuare to koro kochopo igni aboro mano kanyero nyaka nek mar Sharon Otieno atimre kanywero e county ma Homa Bay odiochieng' makawuono mano doho ma Nairobi doho ma malo ong'ado bura ne achije adek. Gavana machon mano ma Migori Okoth Obado, jal machielo Michael Oyamo kod Kaspal Obiero moyud kanyero koda ketho noero mar nek mar Sharon Otieno kuma bende gisani kori rito mano kanyero bura ewi twech mar gini koro biro bedo nade. En mornoero ne familia mar Sharon Otieno odiochieng' makawuono kod odhiambo makawuono kanyakla kod lweny mabende ing'iyo e nek mago magamine mabende osebed ka ilando kagi kacha kendo osebedo katimore. En podnoero mabende wanono ni matut odhiambo makawuono gi mamoko mabende wa ikoni magi emomiyo pek. I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Governor machon ma Migori Okoth Obado, Kaspal Odiero kod Michael Oyamo oyudi gi ketho mar nek mar Sharon Otieno. We know this is a society whereby some fellows are trying to make their living out of what they have not planted, and we will deal with them firmly as a government. Commissioner Manyanza Onesmus Kiatha ogolo siem ne jonjore e boma ma Kisumu kod alwora mare kowacho ni obila owuok negi oko. Koriure gi drought mano gosani koro masino okwal control box, okwal nyaka AVS mago magik ma control masin no. Jodak ma West Asembo area rieda yuago oro kod kech mar pi bang' kane achudhe moko ong'ado odundu makeyo pi alwora no. Arwakini mondi bedo kodwa nyaka giko mar weche gi manyien mag ang'ich welo iluonga ni Jailieta. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Pachi duto te wakurwako kokalelai maro mar ote machok ma en 23600 e Facebook page marwa kanyakla kod YouTube marwa bende inyalo uweye ote mari machiegni kabisa. Sa 12 gi dakika 3 odhiambo ma tarik 23 dwe mar abiriyo higa mag 2026 mane en gavana ma Migori Zakaria Okoth Obado nochako wuodhe manyien. Wuodhno ma loko nyinge kowuok kuom mane en gavana nyaka mabus. E paw siasa Obado yande pakore ni sirikal matiyo. Gisani do koro ng'ado ni odhi bedo wendo sirikal e kuom ndalo ma ibiro yangi. Obado kaachiel kod joting dai mage Kaspal Obiero kod Michael Oyamo koro oyangore kaluwore kod doho ni negi chano kendo nego japuonjre mar Rongo University Sharon Otieno e higa mag 2018. Do ma Milimani oyudo gavana machon ma Migori Okoth Obado, jating dai mare machon Michael Oyamo kod Kaspal Obiero gi ketho mar nek mar Sharon Otieno. Kochiwo ng'eto mare, jang'ad bura olero ni kato bedo ni giduto ok ne ginego Sharon aching, ne gichano nek mare kanyakla kendo neno ni chenro mag nek Sharon ochopo kare. Jafo marwa Cynthia Onyango oluwo burano e doho kendo miyowa ler mathoth. E nyim jang'ad bura Cecilia Gidhua, anyuola mar Sharon, osiepe kod achije mosebed kitudo kod nek mare, duto obedo mos e doho ma Milimani winjo ng'eto mar jang'ad bura e doho ewi nek manoweyo piny Kenya kod buok mathoth kendo osedhi nyime kuom thuolo mar higni 8. That the accused persons acted in concert, jointly with others not before the court, pursuant to a common design, each performing a distinct role in furtherance of a criminal enterprise that resulted in the death of the late Sharon.
Achiel bang' moro, jang'ad bura olero kaka gavana machon ma Migori Okoth Obado noketo omenda e chenro mar nek Sharon. Oyamo nochano chenro mar yudo jonek ka obiero to notiyo tij pando neno. The first accused instigated a scheme to eliminate Sharon and using his influence as the governor of Migori County, he enlisted the services of his trusted aides, the second accused who was his personal assistant, and the third accused who worked as a clerical officer in the county government of Migori. Doho keto ler ni kata obedo ni ji adek gi nokonego Sharon aching gi lwetgi giwegi, giduto ne giriwore chano chenro mar nek Sharon kendo neno ni dwaro margi ochopo kare. From the evidence, it is clear that the second accused embraced the role he had been assigned by the first accused. Having carefully appraised the evidence on record in its entirety, I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Doho wacho ni ler ma Okoth Obado noketo ni ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne geno nyuolo en ataro mar ler mar neno manopedhi e nyim doho. Also embarked on activities meant to disguise or conceal his communication with Sharon, PW9 and PW22, as well as M-Pesa transactions. And this happened prior to the commission of the offense. There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged. Jang'ad bura Cecilia Gidhua owacho ni Obado nochako orone Sharon omenda kendo nochiegni kode kinde mane gichano tieko ngimane. Doho bende owito oko rambun margi manyocha miyo gibet oko mar od ang'ech kendo chiko mondo dinnegi ka girito ng'eto mar twech margi ewi nek mar Sharon Otieno. Iwachoga ni sirikal badebur kata bed mar nek mar Sharon osebed ka ywago e kinde malach kendo ywak mar ratiro mare ne okelo luoro ne anyuola mare ka giparo ni kinde nyalo kalo ma ok giyudo ratiro makamano. Odiochieng' ma kawuono jang'ad bura oketo giko ywak makamano kendo nyiso piny ngima ni ndik ok nyal kalo ma ok oyud ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Doho ma Milimani, Nairobi. Buch nek mar Sharon Otieno manonegi dwe mar 9 higa 2018 ochopo giko kendo doho oyango jonek mage. Sharon ne japuonjre e hike mar 2 e mbalariany mar Rongo, kaunti ma Migori, ka bende nonege ringro mare ne okwany kojwang' e bungu ma Kodera e kaunti ma Homa Bay. Jafwamb marwa Efi Nyakidi miyowa nonro mar Sharon kod ng'eto ma doho chiwo ne jogo moyud gi ketho mar chano nek mare. En bura ma oseyware doho kuom thuolo ma higni 8. Bura mar nek ma Sharon Otieno mane en japuonjre mbalariany mar Rongo kama nosome weche mag kano nonro mag thieth kata health records. Dwe mar 9 higa 2018 emane onege Sharon kendo ringre mare kwany e bungu ma Kodera ma e kaunti ma Homa Bay. Kar tho mare, Sharon ne ja higni 26 kendo ne nie hike mar 2 e mbalariany. E kindego noyangi ni ne oyach dweche 6. Ich mabang'e ne ofweny ni Nemar mane en gavana ma Migori e kindego, Zakaria Okoth Obado, ma bende giko doho oyudo gi ketho machano chenro manokelo tho ma Sharon Otieno. Gino manotimo gi jowetene mamoko 2 koriwo jating' ndai mare Michael Oyamo kod karan ma kaunti ma Migori e kindego Kaspal Obiero. Ng'eto no ma doho medo nyuolo paro mopogore opogore kaachiel kuom okinde ma ochung'ne familia ma Sharon e bura. Opoyo ng'eto no kowacho ni kata obedo ni bura no yware kuom higni 8, giko ratiro yudore kendo e yor chik. Bura no oseyware kaluwore ni e kinde mane ochak winje ne nitie midhiero mar midhusi mar corona kod bedo ni ne owil jang'ad bura ma winjo bura no. It has been long coming. It has been a gruesome 8 years. Admittedly, there has been intervening factors that the court even admitted in the judgment. There's been COVID-19, there's been transfer of the judge, there's been changing of the judges here and there. But at last we have gotten the judgment and we are happy with the judgment. We'll just take time, as we have heard the court says that it needs time to do the proofreading. So once we get the actual copy, we'll do the analysis. But as it is,
we are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served to Sharon. Apisas mag riwruok mar okinde mamine pacho ka FIDA bende opuoyo ng'etono ni omedo geno mar oganda kuom bad migawo madohu. Ma kaluwore ni buch nek ma Sharon owinje yor ler kendo maonge nindo e nyabathe konchiel. For the purposes of today, we are happy that we've seen finally justice has been served. And we say nobody is above the law. So this restores the dignity in terms of the court and the judicial system, in terms of free, fair and transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. FIDA umedo singo ni gibiro dhi nyime kedo ne jogo duto ma oroch ratich gi pachoka kendo miyo gi sir e yore duto mowinjore. But as FIDA, access to justice still continues for all the women and girls who have undergone gender-based violence. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place. And this is to affirm all the women and children in Kenya that justice is served and we will be able to support them throughout the journey. Zakario Bado, Kaspar Obiero kod Michael Oyamo koro biro bedo e rumand kuom thuolo mandalo 21 kirito winj buchgi mar twech. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ng'eto mado koro yango ni gavana machon ma Migori Okoth Obado nigi ketho ewi nek mar nyadendi Sharon Otieno ma bende yande oseyangi ni ne jaherane. Okoth Obado en ng'a to ngimane kod siasa osebedo nade? Zakaria Okoth Obado, jal manowuok e anyuola ma okodewe kaunti ma Migori moduogo bedo achiel kuom josiasa matuklu. To things like referendum, that you want to change this and that. Obado nonyuol kendo donge kaunti ma Migori. Nosome skund sekondar ma St. Joseph's Rapogi mantiere Uriri. Bang'e noyudo digri mare mar puonj e mbalariany ma Kenyatta kendo sidhe ogudu mar masters e weche mag telo. Obado nochako tich kaka japuonj e bwo duol mar Teacher Service Commission, kama nochako puonj e skundi yawuoyi ma Terang mantiere Kericho, kaeto St. Joseph's Rapogi kama ne opuonje kit somo mar science. Obado noduogo jwang'o puonj kendo donje wala kotiyo ne sirikal. E higa mar 2010 nowale ka jakom mar duol mar Kenya Sugar Board. Obado en jaod Helen kendo kamoro achiel gin kod nyithindo 4. Nyangile mar siasa mar Obado norieny e higa mar 2013. E okang' mokwongo mar tend loch gwenge, Obado nochung' kod otiko mar People's Democratic Party kendo loyo nyawadgi manochung' kod otiko mar ODM Ngire Oyugi Akong'o. Loch mar Obado kata kamano notere doho. Kuom hayo maber, nuoyo kwano ombulugo noyango ni Obado emane gavana moyier mar kaunti ma Migori. Obado noduogo nuore komno e yiero mar 2017. E thuolo ni noloyo kod otiko mar duond bura mar ODM kama notiye nyaka higa mar 2022. Tendo Obado kata kamano ne ok obedo mayom. Midhiero ma koni kod kocha nosiko kamiene kama oting'o nyiewo ambulances ma negone romo shillings $230,000 ataro mar chik kod nyiewo mwandu mag ode ma negone dirom $20,000,000. Penjo mathoth nopenje wi kaka Obado notiyo kod omenda mag sirikal e kind tende. E higa mar 2021, Obado kod nyithinde 4 e kind joma moko nodonjnegi ewi tiyo marach gi mwandu mag kaunti ma Migori ma negone romo $505,000. Dwe mar 9 higa mokalo, apisi mar Jamin Buche nolando ni giduoko omenda maromo $235.6 kuom uso mwandu Obado tok ne okwayo kamano. Burano noduogo witoko. Mudho mandiwa kata kamano noduogo kwako ngima Obado e higa mar 2018. Nek ma japuonjre mar Rongo University Sharon Otieno mane peke kinde thone nobwogo piny. Obado nodonje kod ndhiyo gi thuon kod nek ma Sharon Otieno. Bura ma kawuono moyudo Obado kod ketho mar nego Sharon Otieno miyo bedo gavana mokwongo mane nie apisi moyud gi ketho maduong' ma kamano. Obado kod jowadgi adek ogeng'negi e rumand ka irito okum ma doho biro chiwo negi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mago kanyero gen sigana motenore kawuono koda ng'eto mano mar do ewi nek mar Sharon Otieno gigo mabende pod wabiro medo luon kanyakla kod paro mopogore mabende medo wuok mano kuwuok kuom jokanyo maka kod kacha. Komachielo eni komishona ma Nyanza Onesmus Kiatha koro ogolo siem ne jonjore e boma ma Kisumu kod alwora mare ni obila biro rakore kodgi eneno ni timbe kuo ahinya to kuonde dak orumo. Owacho ni ndalo mokalo chien jomaundu ahinya to mago matiyo kod apiko osehonore kendo monjo jopiny gino mowacho ni koro nyaka rum. Omedo ni arita osejiw ka thoth jonjore go osemaki kendo buche gi nie doho. Kiatha ne loso seche mano timo limbe e kar nyisruok ma Kisumu SK Showground. We are determined to ensure that we root out some of those small issues that are happening here.
We know this is a society whereby some fellows are trying to make their living out of what they have not planted. And we will deal with them firmly as a government. And mark my words, I will be here and I will be with you here so that we address some of these concerns. Small issues whereby phone snatching, issues of attacking pedestrians, it will be a thing of the past. We'll deal with it firmly through the judicial system and ensure that whoever is doing it, he must stop it so that we can engage in meaningful activity like what we are doing today. Let us, our youths, we want to encourage them. Let us come and get these technologies here. When you go back home, you will be able to do so. You will be able to make your livelihood better and earn a living from some meaningful activity instead of now, for instance, those issues which we are witnessing here. So those concerns will be addressed fully. I'm not saying they are there, they are not there, they have been addressed. And we are with the county commissioner here. He has been engaging the leadership here. We are just watching and we are there in order to ensure that we address these concerns. We will not sit back and watch as some of these criminal activities are perpetuated by a few individuals. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo chung' mare ni timbe mag njore ma okwako Kenya nyaka ked godo. Ruto wacho ni sirikal ok bi yie wach njore ma isiro gi josiasa. Olose kinde romo gi jokanye sekta ma Jua Kali kuma Walter Nyambaga nitiere kendo omiyo mathoth. Romo mane obagi ka jot ma jatend piny Nairobi mane okelo Jua Kali mamenyo margi kod yuto margi ka ema jatend piny William Ruto tilo mar adek konyonore ni ngang' thuolo mar njore kanyakla go jonjore nyaka tieki makata bed ni isirogi kod josiasa. Mimi niliahidi taifa letu la Kenya ya kwamba tutakuwa na usalama nchi hii. Wale watu walikuwa wanatusumbua magaidi na terrorism, tumewamalizia, tumewazima. Wale walikuwa wanatuletea hasara ya wizi ya mifugo, cattle rustlers na wale wengine, tumewamalizia. Wale walikuwa wanatuchomea mali katika Nairobi hii wakati ya maandamano na kufanya mengine, tumewakataza na tumewazima. Hakuna tena mambo ya kuchoma mali na kuharibu biashara ya watu Nairobi ama Kenya ingine. Jatend piny William Ruto oyango ni yiero melo fario prayo kod abiriyo biro tieko siasa mag akwede mag dho udi pachoka. Hii uchaguzi hapa mbele ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa. Sisi wote tutakuwa sawa kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila chuma chao kimotoni, tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Sasa ukitoka kidogo kila wiki kuja Nairobi kutafuta hiyo kura ya 2.45 million. Waachana na wale wanatutishatisha na numbers. Hakuna county iko na kura kuliko Nairobi. Tunataka kusema asante kwa heshima umefanyia wanabiashara, mamekanik, wanajua kali wa Nairobi siku ya leo. Ruto koni jok matiye yor chwero luya kaka Jua Kali biro medo dongo chumi wa pachoka kendo nyaka megesir. Tunasema ni asanti kwa nafasi ambao umetupatia kufanya kazi kwa affordable housing ambao tumejenga vitu vizuri ambao inaonekana Kenya mzima. Salute mtu yangu. Salute mtu yangu. Nitatoa milioni 80 ya kununulia nyinyi vifaa ndio muweze kufanya biashara zenu. Ruto dokne lai manyien mar siro somo ne jopuonjre kuonde mag tiegruok duto pachoka. Kila mtoto wa Kenya ambaye amekuwa placed kwa TVET ama university, tutahakikisha kwamba kuna funding ama kuna pesa ya kusomesha watoto wetu wote. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni jotelo mag siasa medo oyondere wach rowere mosebedo karocho rombe pacho kendi. Kaluwore kod Murkomen, jotelo mag siasa ema nyayo tim mar tiyo kod rowere go marach. Kolose kinde yawa yanga mbui manyasani mitiyo godo e timo nonro mag oganda e log tich mar okwach kich. Murkomen wacho ni apisas mag arita manyo rowere marocho rombe kowacho ni giduto ibiro kawnegi ondamo mar chik. And so for anyone to say that 68 women were raped in Olkalau by police officers and that it has not been investigated and that they have not reported to any police station, that is really serious. And for him to go further now to perpetuate his lie that those 68 women were treated in private hospitals and released to go home, I would like to ask all those private doctors in private hospitals who purportedly treated 68 people to report all those cases to DCI and to the necessary institutions, if not DCI to IPOA, if not IPOA to Kenya National Human Rights Commission, so that we can take any person who has committed any crime to task. And if not, those who are making those reckless statements must be held into account, not just by the police, but by the people of Kenya. Not just by people of Kenya, by media houses. Ero kamana inya mar bedo manakete kendi e weche gimanyien mago mag ang'ich welo dakika gin kendi 18 mosekalo toksa achiel mar otieno. Ero kamana inya Otieno Small kawuok Yath Ngima Migori County wacho ni Ramogi TV ler njore manyanza iwacho no tamo wangi to jonjore be ok maki karobila tiyo ang'o mano penjo mentiere godo. Chieng' Ogalo wuod Akaka Kadem iwacho ni wuoro kuma obado oyudore en gima lit kabisa. Jaela ng'ata ipenjo ni ng'at mamboro yuakno oyuago twecho bado gini kose kaka noneg Sharon malitne. Mano Morris Nyawade, mano wuod Asembo. Kama Tino Chieng' marwe wacho ni ang'ich welo intiere koda Nyalago kod Mama Mary Nyajimbe de nitiere ye Kanyero. Dan Grado Jaugenya Masiro Kathieno iwacho ni adier ko idore do to mano gima ber. Mar ariyo njore mantiere Kisumu to nego tiek chuth jopiny mondo oyud kwe. Ero kamana inya kuom ote marinero jamta woda wasi boda. Ero kamana inya mbede kuom ote mari wacho ni ikete mane Ramogi TV kende luo weche gimanyien e yono ero makare. Wadhi mane yweyo machok pod duogo gi weche manyien mamoko kikidi mabora. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chien. 111 Jumapil, saa 10:30 odhiambo. Ombiawa. Ela dele, e kamuda yoni dhot. Dholu malerno, dholu matino, tamiunjo nango. Yedhi nade Won Clinton. Diketo gini, kwiri gani weluonga ne Won Clinton, dendani, boni. Nyako, dogir chuori, in gi odi, dhi dak i odi. Wadwa, ane masebet katero nyathino osiptal. Kata sani ane mapuda rango gimora mora modwaro ti. Ne wuoyo gi Pamela. Miane uru thuolo. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali.
machiegni kendo. Duol mochung' ne yiero kod keyo pacho ka IBC oteyo sei mar winjruok e tiyo kanyakla kod riwruok mar UNDP e ikruok ne yiero maduong' mabiro ma higa 2027. Chenro ni mar omenda maromo $10.3 ma piny Amerika, omenda maromo bilion 1.7 ma pacho ka geto bero chenro mag IBC mondo ta yiero ma uyanga kendo mar adier. Sei ma kamano kete kogno e kar log tich maduong' mar IBC e boma ma Nairobi. IBC alone cannot deliver. IBC requires the support of all institutions of government, requires the support of the media, requires the support of the civil society, requires the support of the international community. As we sign this program document today, let us remember that elections are not only about the conduct of voting. They are about strengthening institutions, building trust, safeguarding peace, and renewing the bond between citizen and the state. Kenya already possesses the foundations for success. Our collective task is to harness those strengths and ensure that in 2027 election become not only a credible electoral process, but a powerful demonstration of democratic maturity, inclusion, and national unity. Jotuo mag kansa kaachiel kod jodak ma Kisumu kod alwora mare koro dhi yudo yot kotenore kod okang' matend kaunti kanyakla komakore kod kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Gi migawo mong'ere ni Africa Cancer Foundation sidho ayanga nyamburko mabiro bedo kalimo gwenge mopogore kachwalo chenro mag menyo kod thieth ne kansa mano machiegni gi jopiny e yo momondo mendi kaka yorno ero mar kedo kod tuono. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kane giloso e kinde nyasino kotelnegi kod gavana ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o, giyango ni chenro no dhi kelo thieth mar kansa machiegni kod jopiny, kochakore e timo menyo e samo mondo gino madhi geng'o wach jotuo dhi e osiptal ka kansa osenyorogi. For the people of Kisumu, Siaya and the wider Lake region, this initiative represents renewed hope and greater access to life-saving services. Quality healthcare should not wait for patients who seek it, but must reach them where they live. Cancer osenyoro jowa kendo jowa mang'eny biro ka gin gi cancer miluongo ni stage 4. To gini osehinyowa kata ka gibiro chon ahinya to gibiro e stage 3. So with a lot of screening and prevention and early detection, at least it will help us reduce the gap. Our patients will present a bit early in stage 1 and 2 because potentially they can always be cured. Pinyo wacho kokalo kuom migawo mar thieth korka korgi opoyo chenro no ka gitielo ni mano dhi konyogi e thiro nya mar tuo kansa e kor gwenge ma pacho ka. Majority of the cancers that we see can be prevented or detected early, and so that means that in the next few years we should be seeing cancer cases diagnosed in earlier stages, stage 1 or stage 2, whereby we will have better outcomes, we will have better survival, we will turn around the story of cancer in our country. Achiel kuom jogo ma osekedo mar loyo lwenj tuo kansa opoyo wachno ka okoni dhi miyo gi yot ahinya to yudo thieth kendo konyo kedo gi tuono e kor gwenge kowacho ni mondo oket mijing'o e siro kansa mar duong' chuo kaka itimo ne kansa mar dhod nyodo kaachiel gi keto kar nindo mar jotuo mawuok maboyo e senta mar kansa masani gero Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Amor gi launching mo bedo launched mar cancer screening vehicle ma mondo dhi e reserve mondo dhi otim menyo. Koro center ma oger kar odhi konyowa gi yot mang'eny. Joma koro osebet ka lawo thieth kuonde mamoko biro yudo thiedhgo ka. Kaka ne gitemo matek ma giyudo sponsorship kuom cervical. Gitem matek mondo giyud sponsor mar prostate. Kanyo nitie hinyruok mang'eny ma joma chuo hinyore. Kaeto center no agombo ni kabeto oketie kamoro ma jomo mabor nyalo yude kar buor nyalo dok ji ninde papka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, County ma Kisumu.
Moko kuom jodak ma West Asembo kar chung'od bura mar Riedo nyiso luoro margi ni oro kod onge mar pi maler didek medo kelo midhiero e gwengego, to ka jomoko mapok oyangi nomonjo dag teko makeyo pi e gwengego kendo kwalo masinde kod ng'ado odundu makeyo pi, gino moweyogi kod midhiero mar yudo pi maler. E twak margi, jofwambo jopinygo ywago lal mar mwandu manengogi pok oyangi ka koro kata chenro mar keyo pi e puothe bendo ng'ikore, gino magiwacho ni didek weyogi kod kech maliyo. E wi mano, gikwayo obila mondo ru nonro e wi apedha madhi nyime mar manyo masindego. Koriwre gi drought mwana go sani, koro masin okwal control box, okwal nyaka AVS mago magik ma control masin no. Koro odiochieng' no onge kaka wanyalo go pi madhi e puodho mar Nyoga Foundation gi pi ma jogweng' matuomo malo Obaga. Asebedo gi tich matek gi joma nyocha uso ne gi pi ka gigona simbe ni riyo negogi, to pigno nyocha savo ji mang'eny. Nyocha nyalo savo gweng'wa niendi, nyocha wan gi Obaga village, wan gi Nyore, wan gi Kiro, wan gi Ruma. Midhiero ma wan go kama lich ahinya ni kata kaka nyithindo koro luoko law skul onge. Wan gi yawo kama chiegni to dhok oselaye ma dhok oketho. Ma pigni kende gima koro nyo wang'iyo. Community moluoro wa gi te. Waolo ne alot, waolo ne gimoro amora, to kaka nyawadwa osewacho no gini konyo wa jowadwa e yor konyo community, e yor chiemo, kata malo kanyo kiuso pigno imodhe, otiyo tije mang'eny, omiyo walalo gima duong' jowadwa oko kwa rita kwe. Piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2.5 mar gero kendo kongo apaya mawuok Kalandin, Luak, Kaelija e kar chung'od bura mar Rieda kaka yo mar neno ni oket lama e apaya no kendo reso jopiny kod jowuothe midhiero magisebedo ka gikale mar rach mar apaya makamano. Kanolose kinde chendo masidho chendo mopogore opogore mag dongruok motim kod apis ma NGCDF e kar chung'od bura mar Rieda. Jod bura mar Rieda Otiende Amolo yango ni omenda maromo milion 200 nyocho segol mar gedo makamano konyiso geno mare ni wego rak mabiro losa apaya biro timo tich makare kojiwo jopiny mondo ti kode machiegni kendo miye thuolo mar gero apaya no. Pesa mosketie en bilion 2.5 2.5 billion oseketnwa milion 200 michakogo. Koro na wuotho gi kontrakta mondo anyise kuonde maricho, anyise ni Nyandiwa bridge cha nyose gere to seche moko pi biro ga mana ka gima dwa muome, to bende en tangla lare maka kokitang tilutri. Anyise ni Papotere kacha pok no kete bridge to kanyo pi ponga mok nyal kete lam koko kete bridge maber. Anyise ni banda to koro rach mogik, oseket bridge to pi ponga maka nyaka wi bridge no. Adier koso kadier ni nyaka los wang pi koa malo koni nyaka malo kocha eka pi okadh kadhi e nam. Achopo kode Asembo Bay, anyise ni Asembo Bay to ndara kadhe, lakini Asembo Bay ni kamite manosega bet center mar Rarieda kuom higni mang'eny. Kik lam no kadhi koko chope nam, to kiko kadhi koko godre duknigo. E thuolo moheo jumbe adek, anyuola moro e kaunti ma Mombasa osebedo gi dang'ni ka gimanyo wuodgi ma jahigni 23 mane olal apoya nono e yo mapok oyangore nyaka sani. Rawerano matimo tij duso gache e boma ma Mombasa nowuok e tich tarik 30 dwe mar 6 kodok e ot Bamburi, to kata kamano ne ok ochopo kendo pok ochako nene nyaka kawuono ni. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jo ohand duso gache e apaya ma Nyerere Mombasa koni sani gionge kod kui nyaka ne achiel kuomgi John Njiraini lal apoya nono jumbe adek mosekalo kane owuok e tich. Gikoni gisetemo tudore gi anyuola rawerano ma jahigni 23 yor temo manye, to kata kamano menyo margi pok onyuolo olemo. Alipotea usiku wa tarehe 30 mwezi wa 6, na tangia hiyo siku tumekuwa tukimtafuta. Tumeenda mahospitali, tumeenda mochari, hatujaweza kumpata na wala hatuna hata fununu mahali alipo. Wednesday venye hakuja kazi tulimpigia simu, hatukumpata kwa simu, and after 2 days ika raise alarm kwa nini hakuji kazini.
na ni kwa nini hapatikani. Some of our colleagues wakaenda kumtafuta. From there we started kumtafuta kwa hospitali. Alikuwa msee mchangamfu, hakuanga na issues na watu. Hata hiyo day hatujui hata alienda ngaje. Juu after job hakuna mtu yuongea sana na yeye after, but the following day hakureport na hivyo. En gino magikoni koromioge kibaji to chutho ni mar nyaka ne olal simbe ok yudre ka obila bende gikoni pokomioge lipot mora nyaka ne gichwal ywak makamano. Vijana tunapotea tu hivi, hakuna kitu gava mnatuambia, hatujui watu wanatupa wapi, hatujui watu wanapotelea wapi. Ile kitu naomba serikali tafadhali tukuwe na muungano moja, na sisi ndio wananchi tukuwe na tunajua wananchi wetu wanaenda wapi. Simu yake saa hii haipatikani, ni mteja, na kulingana na habari ya polisi vile walituambia, waliona hiyo simu ilikuja kuzimiwa Barsheba masaa 8:30 usiku. Hiyo ndio wakati wa mwisho alipatikana akiwa online. Ombi letu kwa serikali ni itusaidie kumpata kijana yetu. Alikuwa ni kijana mchangamfu, kijana mwenye alikuwa na bidii zake, kijana alikuwa na afya yake. We can't say he was mentally healed. He was okay. Nyaka sani anyuola mare koro koni gikia kuma ginyalo yude konyruok ka ywak gi koro en ne ng'ata madibed kod lipot mora ewi lal rawerano mondo mi ochwal negi kata mana ite sendo bila mora mani machiegni kodgi. Tunauliza mtu yote angekuwa na habari yote kumhusu, either amemuona akiwa hai ama akiwa amekufa, aweze kutufikia. Serikali tusaidie, na kama kuna mtu yote pia anajua kama kuna fununa za fuata mambo ya family ama akatufuata sisi akatupatia tu leakage, kama kuna tatizo yote ilikuwa mahali kama mtaani huko mahali kwa kiishi, na sisi tupate kujua, tuone vile tutasaidiana. Watu produce tu kijana yetu, tujue mahali yuko, na at least to ease the tension, tuache kukaa tukimtafuta. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruog jotije paunde ke pacho kamano kau oyango ni bang' chiwo notice mar ng'anyo mandalo 7. Riwruog KQ osilungogi e twak, kata kamano pok gichope winjruok ka koro gichano bago romo moro kiny. Kau nochiwo notice ni ng'anyo biro chakore tarik 20 dweni, ponono ni onge winjruok mochope gi tend riwruog KQ, KCAA, KAA kod tend Jambo Jet. Moko kuom gigo ma jotije paunde ke yuago oting'o keto e tim winjruok mar dok e tich, chulo jotich omenda mabalang' kata bonus kod keto alwora makare mar tich e kind mamoko. Kau obago romo gi tend KCAA kawuono, obago romo gi tend KCAA kawuono mar neno ni ponono gibiro bedo gi winjruok. Chakre mane wachiw notice mar ng'anyo, jo Kenya Airways noseluongowa, ne wan gi bura mokwongo nyoro, bura mar ariyo biro bedo chieng' tich abich ma en kiny. Jo Kenya Civil Aviation Authority wabiro bedo kodgi gi bura kawuono saa 8 mondo wadwane gima gintiego. On the expiry of 7 days, we have the liberty to decide what time, when and what time to begin the strike action. We are advising travelers, both local and international, that if we don't come out between now and Friday or Saturday, if you don't hear cow calling off the strike, then make sure you have alternative plans of travel. Otherwise, you might be caught up in a very confusing and very difficult travel situation. Riwruok mar Farm Africa komakore gi bad migao mar pur e sirkan kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi jiwo pur mar soya e gwenge mopogore opogore e kaunti no. Gidwaro jolo mine matindo kod rowere mondo gibed gi mwandu e lwetgi. E kaunti no jopur magin mine matindo kod ojende mohew 6,000 oseyudo tiegruok e pur mar soya makoro gidhigo nyime e gwenge mopogore opogore. Ali Abich ntiere kod mathoth.
Mamiya list e sub location mogongo e kar chunud bura ma Suba North. Tabitha Chieng kod Sara Koth gin moko kuom mine matindo mane odonjo e pur mar soya ma gitimo e yor ohala. Kit pur ma giwacho ni osekelonegi lokruok e gweng'no nyaka ne gichake. Pur mar soya ne ochaki e alwora ma kono gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Farm Africa ma geto mine kod ojende matindo ma timonegi tiegruok e wi pur mar soya ma jopur ma kono wacho ni osemiyogi yuto kopim kod kothe mamoko. Tije to tek ndiyo lakini ober. Kiyude mang'eny to nitie kama onyalo yawoni mibed maber. Chon napidho njugu, to njugu nayudo ka otho diere moko. Koro adonje soya. Koro nayudo ka soya to ber. Emomiyo nawe njugu, koro apuro njugu matin. Ajapur mar soya. Koro an apuro soya eka. But ei purwa mar soya ka, wan kod trainings mosebedo ko ayudo. Mopuonjowa kaka wanyalo timo gapping, kaka wanyalo puro e wang' sa. Waneno koloko gweng'wa ni e yo makare, nikech soya kwa pure, kwa vest, chiro osekelonwa machiegni, koro miyo wayudo pesa wanode chiek. Farm Africa kokalo kuom apisa margi mochung'ne tiego jopur e kor gwenge Stacy Otieno wacho ni dwaro margi en neno ni mine koro were matindo odonjo e pur mar soya yor ohala manyalo konyogi ka chiro bende gimiyogi bang' golo soya e puothe. To through the program mar ISA nokelnwa different markets. Masani wan gi chirni madhi abich e gweng' ka. Makata ka achiel ok ti to machielo cha tiyo. Mayudo ka japur sani dina soya to pesa ni e lwete. Miyo gino osekelo dongruok e gweng'. Yudo ka mine matindo manyicha bedo as housewives. Ng'eny gi osewuok oko masani gin go ohala e center through this program. Apisa mochung'ne weche mag puro kothe mopogore e riwruok mar Farm Africa Dr. Stephen Bundi wacho ni gisetiego mine matindo moingo 600 e kaunti ma Homa Bay mangima e timo pur mar soya e yor ohala. We are working in the 6 counties and here in Homa Bay we have 6,000 young men and women who are doing soya, and a total of 15,000 who are doing soya, fish production, traders. We do several trainings, technical training, business training, and gender training, and also life skill trainings. Kapisa miga mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay Kennedy Opiyo wacho ni pur mar soya oseketo mwandu lwet jopur mathoth kaluwore kod sir ma gisebedo ka giyudo. E department ne wabedo piny mwayiero kothe ma waneno ka beyo manyalo miyo jopur kata kopidho to nyalo yudo pesa. Achiel kuom gi en soya bean. Soya bean wayudo ni sani variety mwapuro kawo muda matin to sechiek kendo bende chiro bende en godo. Mano nyiso ni japur kopidhe to ok onyal koso pesa e ofuko e sama owinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Report no ero mar Ali Abich akterwa e yweyo moro to mana mapiyo piyo kang'iyo ote mag Facebook. David Mubarak Odhier wacho ni joma nonego jwang' bende onego twe kabisa. Shida ni ng'eto mar doho kawo ndalo mathoth kabisa entiere Kisumu Nyamasaria. Owadgi Mili wacho ni I should buy a new chair for this judge. Wacho no timo maber e kom ma bende otinde. Vini Junior ka entiere Kisumu moso Nyamiri Priska Akinyi ka entiere Homa Bay kachel gi mama ni Alice Erokamana ahinya. Sara Singa iwacho ni entiere West Kanyamkago kendo iluwo weche manyien maber. Newton Onjez Ramogi TV leri moso jokanyaluo te wach ma Sharon no obudho edo sana lakini gikone to koro ng'eto obedo. Wuod Nyomindi iwacho ni oteka sina kuru manade. John Gigan ka entiere Kisii Ramogi TV iwacho ni moro kod weche manyien mabende donjo. Silvans Rambo Okeyo erokamana ahinya kuom ote mari. Calvin Akacha iwacho ni bende intiere maber ka intiere Mombasa. Erokamana ahinya kuom ote go eko duto te mabende donjo noa kokale lai magwa mopogore opogore. Wadhi yweyo waduogo gi weche mag tuke. Ohala kelo mwandu. To kingi experience mar time. Anasetome like 8 years. Ang'eyo berne, tang'eyo rachne.
Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Venture mora ma ng'ato timo. Pesa mabiro piyo wuok ne be piyo. Jakom mar FKF Hussein Mohamed kawuono ndoromo gi jokombe mag klepe mopogore opogore ma pacho kae e okang' mar sumruok paro ewi kaka inyalo bero lig ma pacho kae. Mohamed nowacho bang' romo ne ni gisechugo kamati mar ji 7 mabiro pedho e lela yore minyalo tigodo e bero adhula. Romo makamano noyuore gi jokombe mag klepe mantiere lig mamalo kod mano mar NSL. Very excited for the upcoming season. Of course, there are matters that we cannot discuss, especially those matters that are still in court. But we're very excited for the upcoming season, and the meeting was very productive. I can't go into specifics because it's not in my position to talk about exactly what we discussed, but we're very hopeful. Yeah, and hopefully we'll be having such meetings regularly to avoid any, space where now there becomes a misunderstanding or something. Well, we have very good deliberations today with the Sportpesa League teams, and I think within a short period of time we'll have a good framework. It's a consultative meeting to discuss how we can professionalize the league and make it even better in terms of its governance structures. And we have today formed a transition team, 7-member transition team that will give us some recommendations on how we can achieve our objectives. The team is meeting for the first time next week, and they will give us the details and the milestones and the pathway to achieving the objective. Kweth mokwongo mar tim mar Kenya madhi e tuke mag Commonwealth e boma ma Glasgow nowuok e pacho kae ka gidhi e piny mar Scotland. Boma ma Glasgow bago tukego chakre kawuono nyaka tarik 2 dwe manyien, kama en thuolo mar 4 ma piny Scotland bedo weg pacho e tukego. Moko kuom tuke migeno keti piem gin kaachiel gi ng'wech abal, piem riembo ndigni, netball, judo kod adhong'. Tuke mamoko ting'o basketball kod lawn bowls. Kwayo imedo gol ne sekta mag sirikal mondo wuog oko osir tuke mag volleyball kokalo kuom neno ni jotugo yudo chudo mowinjore kendo konyo gi tugo e lwasi makare. Magi noyangore nyasi mar duoko erokamano manobagi ne tim mar volleyball mar Chema manodonjo e lig kuom thuolo mokwongo kendo tieko namba 2. Jokanyo manoloso nowacho ni mana timbe misiro gi kembe ema jotukgi yudo chudo maber, ka timbe mamoko to kale midhiero kochakore gi chudo nyaka chopo e kuonde mowinjore gidhi gitugie. Chema koro geto okombe mar Kenya Cup machakre ayango odiechieng' makiny e alap tuke manyayo Gymnasium. Nice one, coach. Nice one. The first time playing in the KVF National League, coming in second place. It's not a main feat, especially for a newly promoted side. But even more important is that Chema embodies where we want Kenya Volleyball to be. And when we talk about where we want Kenya Volleyball to be, we are talking about professionalism all the way from the clubs to the national teams. And I think what Mr. Wanyiri has achieved goes a long way to show that if we embrace the best practices of good governance and accountability. As we are talking now, because it's already confirmed and you have already told the silver with him, have qualified for African Club Championship, which we will give by next year. We know the country helps hosting. So I request and I plead to you people, we try to support them with all in any way, not in any way, let me say in any way. Ninapong'ang'ana na wachezaji kiwanjani, kumbe kuna wale ambao wanaona ile kazi ambayo inafanyika. Na mimi nashukuru kwa sababu wanapokuja wachezaji pia wanasikia vizuri. Manake wanaona kuna wale watu wanawajali
na wahenzi kwa sababu ile kazi nzuri ambayo wanafanya. We wish them very well even during the Kenya Cup, and we are assured by the way they are, the way they have confidence in themselves, that they are going to do very well, and this is just but the beginning. The sky is actually not their limit. Erokamano ahinya mar bedo kodwa nyaka giko mar weche gi manyien mag ang'ich welo. Evelyn ka Migori, erokamano ahinya kuom ote mari. Ka Mary Jane mawuok Odongo Ere Migori County wacho ni siasa masani ok morwa ahinya e weche mabende itimo e mbui. Kijana Kevo Nyakwar Lord kantiere Dandora, erokamano ahinya be wacho ni weche manyien donjonu makare. Wuod Games Yala Kaduol, erokamano ahinya kuom ote mari. Lawi Wuod Adore kantiere Rinya bende wacho ni neno Ramogi TV nero makare kendo imor kod weche manyien ma bende imedo mana yudo. Wang wawe gi kanyo kendo walore gi kanyo. Kata kamano wachak warado sa 3 mar otiene weche manyien mago imore kanyakla kod twak marwa e kata e chenro nero mano mar mine wacho. Warad seche giluonga ni Jael Lieta, jaloko mar osebedo Wilson Ochuka.